King'iyo kisiasa, Senate pod nyalo mana goye piny. Nikech gini king'iyo te siasa nigi teko e iye ka. To king'iyo sheria, gik magikelo kata allegations magilay against Gachagua, gigi nitie independent institutions, mana kaka osiepa osewacho ka, manyalo investigate gigo. Lakini gigi ng'ama dwaro ng'eyo adiera margi onge. Ji te obedo inclined ni ojaricho odhiyo. Onge wach. Mar ariyo, otimre maber. Impeaching Gachagua at National Assembly okonyo. Omnyiso jopiny ni sani kata mana president kapo ni wadwaro gole kaka ng'eny ji wacho dwe gidhi kamoro achiel, waseng'eyo formula. Kela papers obed shambolic public participation, waduoko wacha ni gini wan wasetieko, wabunge mondo pitisha. Koro sani akwayo mana ni bang'ma nitie penjo mosepenj matek ahinya kuom jatelo. Mose wach nek minego ji, joma bedo abducted, mago cases masani dhi nyime pile. Mago are more serious ne jopiny, sana Gen Z generation, moloyo weche mag riembo Gachagua, because when the head is rotten, gidhi pamoja. Erokamana yenye wacho ni ili uriko jok wacho kufa makanga kufa dereva. Makmana ni motion manoket od bura to ne en mar jalup jatelo. To kisomo 147, article 147 dwaro ni kata rais bende nyalo bedo impeached. Makmana ni ja od bura ema nyalo move the motion. Chiwo paro machalo kamano. Masamoro ogoyo jopiny nikech jopiny to dwani mondo kufa makanga kufa dereva, but kuro mechanism nikech ja od bura manyalo bedo